E weche moko e kaunti ma Kaluo en ni piny owacho mar Siaya ose ahinya e rem bedo kod okenge motegno e kedo kod midhierni ahinya to mag mach ma osebedo ka kelo lal e gwengego. Ma en wach mane owach kod MCA mar Lagos Central Migosi Leonard Oriero mane owacho ni weche mag mibadhi kaachiel kod onge mar adiera emosebedo ka miyo chenro mar kedo kod mach kaka mana otimore e gwenge mag Bondo chieng' Jumapil osebedo matek. Aparo ni mano en kosa maduong' nikech ne waneno ka maranda nowang', ne waneno ka ute mag ohala owang' e Ahindi Garden e chuny boma ma Siaya. Waseneno mamoko kod makoro otimore ni ma jo ohala owito mwandu Bondo. En gima ok onego bed ni timore ka sirkal tiyo. Anya wacho ni mokwongo mae duoko chien higa mar 2014 ne waketo milion 113 mag nyiewo mashinde mabeyo manyasani mok tin ni 2. To ang' maber sirkal jochiw kony nochiwo 1. Siaya nodhi bonyiewo mana 1 mokawo gimo madhi milion 30. Penjo nobet kata odicha danyerol nopenjo to kara milion 80 odhi kure, ma en penjo manyaka sani adwa ni gavana ochungo oko mondo oti tije nikech penjo mar 2 ero masinde wan ga 2 nyogi ni kure nikech wasefwenyo ni nyogi onge kata Siaya gidhi e kaunti machielo. To sama ne wanyiewo gigi nok wago budget no wadwa nyiewo negi kaunti machielo. Ma namba mar 2 drepe manyiewo riembo gigi noyudo training kure sama ne ndiko gi tije noland kure kose ng'ato nodhi ondiko mana wuod nyamin nyakewgi tek ni mtoka riembore. So en midhiero kuomwa wan ka jotelo paro ni kinyi saa 8 twak mar od bura ma Siaya wach ni abro penje mondo wanon tiende wechegi nikech en wich kuot maduong'. Iwinjo japiny ma kawaida weno yiero jotelo to jotelo be karo dhi mana chamo mshahara, jotelo kara onwang'o tich ok onwang'ogi. Mamano be nyiso wa ni kwa kedo lweny mwadhi mbele mar telo wadwar joma chal kodwa ma tich emonwang'o e lo jopiny to ok noyudo tich mobro pakore nan mana yombo an mana riek mogik ni jopiny ohera mane midhiero mwan go lakini en wich komiti mar nono buge ma bunge mokwongo na entie kendo sani an tie ne wasepenjo gi Auditor General uko mabeja Siaya nosepenjo gi koro modong' en jo kwech kich kod jo non mibadhi nere ka jogo notiyo gi pesa e tok pend chik namba 201 ma wacho ni pesa moramora mar kaunti kata obed nduru od bura ma Siaya Moriero nitiere ma wacho ni nduru ni odhi otim matiende ka ne gidwa loko pesa jopiny ni giwacho ni gichulo go contractors ma bende ne onge budget. Tije manotigo be ne onge budget nikech tije michulo nyaka bede budget. Mano ne nie tok chi koro wan lweto Oriero giri otwe nikech an ok tija dhi mako ng'ato, en tij ogolo mame mosomo mako ng'ato, en tij jokwach kich, tero ng'ate court en tij prosecutor. So wan ne wasetieko mamarwa nikech report ne wasendiko koro Senate be ipenjo ni notimo ang'ono. So wan ne waluoko lweto ok onego minwa chilo en mana ni gima aparo ni wadhi tere od bura ma Siaya kiny wadwa ng'eyo ni to itayo ga migawo ni nade nikech migawo no nitie bwo emergency disaster nitie bwo migawo ma wan gi waziri, wan gi chief officer, wan gi directors, wan gi joma ng'eny go kara pesa gichamo ga nang'a dhi ga mbele be itimo ga drill mar lieo ka masira nya timore jogo gitimo ga ng'ono pile driver mar riembo ga gigi tije en ga ng'ono nikech onego be ne en ga mtoka throughout onego be ni lori nigi pi to kanyo lori owuok Siaya mane wanyiewo odhi e gweng' machielo mabor gi Siaya ng'ano manyochiwo thuolo no. So mane ni penjo manyaka wapenj ng'ano manyochiwo thuolo no ma mashind Siaya dhi tiyo e gweng' moro nono mabor gi Siaya. Iwinjo to notimo ga ng'ono kuro nikech nok wawinjo koland ni mashindwa odhi okelo resruok ne gweng' machielo to be kok masira otimore kaka koro nyok ta Kisumu nyonya miyowa donko osetieko kawuono to duogo. So wadwa ng'e nang'o madhi mbele.